Ramogi koa were kod weche mag siasa wang'eni motende kod weche mag thieth. Jatend piny William Ruto oyango kata oyawo ayanga log tich mar SHA mabiro bedo kar chwalo ote mag ambiulens kendo ma ibiro tigo e oro ambiulens ne jotuo e gwenge duto ma pacho ka. Nyaka sani mahawa ambiulens 1,000 osendikore mar tiyo kod SHA kendo ibiro chulgi bang' tich kod okumbano. Kaka Judith Mondi lero, ja Kenya mora mora ma osendikore kod SHA bed ni ochudo kata ok ochudi ibiro ting' kod ambiulens kaponi en kod dwaro makamano. Gikone jatend piny William Ruto keto e tim thieth ma okwongo ne oganda jo Kenya kokalo e pend chik mar aguch SHA malose wi thieth mar ruya mano emergency, tuoche matama chronic kod thieth ne jotuo ma ohewre critical illness fund. Chenro ni ma otimi e log tich mar SHA oketo ayanga chako tich mar laini madhi neno ni jopiny madwaro kony mag ambulance e pachoka oyudo kony mapiyo kendo nono maonge chudo bang' SHA donje winjruok kod ambulance gi. E nyisruok ma otimi e log tich mar SHA, laini nyiso wuoth mar ambulance yare kama jatuo nitie nyaka e kar thieth ma bende SHA nyalo neno poni ni kod otanda gi gige thieth ma oromo rwako jatuo. We are operationalizing the last fund. The many questions that used to come to Parliament, Your Excellency, was that the Kenyan will be picked by an ambulance. He's taken to a hospital and the hospital will ask for a deposit. Maybe they don't have that deposit, that amount of money. Then they go to the next hospital. Then they go to the next hospital. In the end, that patient dies. Today, we change that and we change it permanently. We are turning a constitutional guarantee into a service that every Kenyan can reach. From today, Kenya has one national medical emergency number, 922. SHA mabiro bedo ka chulo ambulance gi e nengo mar shillings 4,500 e kilomita 25 ma ambulance okawo, ka kilomita ma omedore ibiro chul shillings 75 ne ambulance. Ma biro bedo ne ja Kenya mora mora ma ondikore kod SHA bed ni ochudo kata ok ochudo. This protection applies whether the patient is registered with SHA or not, and whether or not they have paid for SHA. No deposit, no guarantee, no negotiation, no relatives running around looking for money. Everything will be taken care of. Nyaka sani, kwan mar ambulance madwarore e pachoka hawa 5,000 kama nitie ikoni pod tin, ka koro ikwayo johala mondo mi odonji ohala mar ambulance. Today's launch, Your Excellency, Nairobi established our Nairobi Emergency Operations Center, EOC. Today, the center coordinates, Your Excellency, 18 basic and advanced life support ambulances, and I'm very proud that in the next 2 weeks I'm adding another 20 advanced life support ambulances. Across the 47 counties, county governments have collectively invested in 586 ambulances to strengthen emergency medical services. As of today, Your Excellency, 339 of those ambulances have been inspected. Judith Mondi, Ramogi TV.